Omenda ma, mana macha. To kendo mano koro chako nyuolo gik moko ni gimoro biro ka ni budget cuts. Budget cuts ni endi jogo odhi mo odonjo nyaka e ngima mar jopuonj ma iluongo ni medical cover. Koro medical cover ni onego bed ni obedo funded to the tune of 20.8 billion ema nyalo cover jopuonj annually. To kendo en be nitiere ogirimiti ma sirikal odonje ma Teacher Service Commission odonje gi service provider ni gitime for 3 years kok obedo reviewed. Koro maendi bende ong'adi chiegni gi 50% ong'adi that medical cover. Koro ka jopuonj odhi e osiptende mana gin mana giseyiero ka onyisgi ni giyier, tinyisogi ni koro ok wanyal thiedhou nikech jog ok chul pesa wa ok chul. Koro maendi en nikech ni en koro tuk rawera ema jo Teacher Service Commission oketo go jopuonj. Maendi kendo achiel kuom gik ma mamiyo nyaka wang'any. To Joyce, higa mokalo no kapod wantiere mana e wach mar medical cover, nikech nyaka sani koro ang'eyo ni iwacho ni onego bed ni ichiwo omenda madirom bilion 20.8 onego bed ni cover jopuonje duto mano e higa achiel mano ka gidhi e ute mag thieth. To sani ang'e ni sirikal nogolo mana bilion 15 kende. Mano mowacho ni tin matamra gi nono. Bende ne nitiere paro moro mar loko mano medical cover mar jopuonj kowuok e NHIF koro itere mar ji giwegi? Paro ma kamano bende nurwako un kaka jopuonj, kose mano emomiyo achiel Joyce, kuom gigo Joyce, ma ubwogo mokwongo bago mokwongo ng'anyo? Paro no endo ne en paro manyap. Nikech kane jopuonj oter gimiluongo ni medical cover ma koro bedo provided gi private practitioners, to nomawa gimiluongo ni medical allowance. Ma mano en tich mar ng'ama ondiko jatich. E Employment Act mar Kenya ka. Ni jotich nigi haki mar yudo medical mondo othiedhgi gi ng'ama ondikogi. Maendi mana jogi nokawo pesawa mar medical allowance mane imiyowa magitero magimiyowa go gimiluongo ni group medical scheme. Onge kaka inyalo ng'ade. Chik mar bende mar tich wacho niya, ka koa kata e ILO convention, gima jatich oseyudo ok inyal golo agola. Ka dipo ni onge justifiable reason momiyo igolo mano. Koro jogi endi bende dwa kawo gini tero e NHIF. NHIF bende koro onge face mar NHIF. Koro en gimoro nono. Ma bende courts oseng'ado ni